Nekromogi mago chenro madhi nyime Kajiado mar neno ni oket chenro mayot mag thieth e kaunti na ahinya ne jogo mani kod chandruok mar wang'. Jolony koro chal mar kor lwasi oyango ni koth mapek mar El Nino nyalo chwe gwenge mag Kaluo kod Kisii ka midhiero mathoth nyalo neno e dwe mar 10 e kinde ma El Nino dhi bedo mapek e pinje mag Afrika ma Ugwe. Kochiwo lendo makamano, Director mochung' ne koro chal kor lwasi e pacho ka David Gikungu oluwo ni nonro margi oseyango ni atamalo 99 nitie ni El Nino dhi bedo e pacho ka. Lendo no bendo yango ni gweng' Manyakach kod Nyando nyalo yudo midhiero mag pioula ka jopiny medo jiw mondo bed motang' e kinde mag koth. Kopogore kod Nyanza, jokor chal kor lwasi bende oyango Elgeyo Marakwet, Bungoma, Trans Nzoia, West Pokot, Vihiga, Nakuru kod Laikipia kaka gwenge mamoko ma kodhno dhi bede mathoth. Kodhno madhi chwe kochakore dwe mar 9 nyaka e chak higa manyien bende dhi bedo mathoth e gode ma Hoho mar Okak kod Nyandwat ma ugwe mar piny Kenya. Mago gin weche Nyakwaromogi ma olandi kawuono kod jolony koro chal mar kor lwasi. Kowuok e mano, Nyakwaromogi ageno ni koro ing'eyo ni koth dhi bedo mapek ahinya dwe mar 10. Kata kamano chakore dwe mar 9 kaluwore gi jolony koro chal kor lwasi to ken koth akotha, en koth mar El Nino. In gi ng'ano ma nigi sigana, ka in gi ng'ama nigi sigana mar koth El Nino manochwe pacho ka 1997 kadhi 98 biro nyisi kaka nochalo, miyo nyalo bedo motang'. Wawere gi mago koro wang'iya ni motende kod gwengewa.